Niko Ramogi Oimore ni pod pekete mana Ramogi TV kaendi mae kama kelo ni weche manyien. An nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Podon ni weche mang'eny ma pod wabro kelo nu kaendi kochako gima to korka dowo kocha to TikTok oyienwa mar gombaka ahinya e wach mar dowo maduong'. Emomiyo kawuono koro wuoyo wach mar counties kata devolution kiero gi dho ngere. Kevin Osido bro biro kaendi ne jata tije mar kambi moro miluongo ni County Governance Watch. Gine maging'iyo gima dhi mbele county. Waseneno ka chike mopogore osekeli governors manyien koda manuore bende. Sakaja Nairobi kancho wacho ni ogola piko te manche omaki gi jo county. To kendo kwa dhiyo Migori usuru bendo chako ng'ade chakre 100 nyaka $50. Wabro penja ne Osido ni seche magima kamano timore to counties bro bedo nang'o kodoka korka manyo pesa. Nikech mano nyiso ni pesa mane gikawo kuom usuru giseng'ado nus. To wach ni ang'o gitime sani to nok gitime chon. Mage mbaka mobro goyo bang'e, lakini sani magi weche manyien ma wan go. Bura mar kwedo yiero mar jatend piny Kenya moyier William Ruto chakore ayanga e doho maduong' mogik ka okinde mag jokwed yiero no oyudo thuolo mar pedho neno. What the chairman do is to install himself as a new age supervisor of election, totally emasculate the role of all other commissioners. Jakoma IEBC Wafula Chebukati yudore kama tek kaluwore gi seyo ma okinde oseluone e doho kaka ne otayo yiero mar jatend piny Kenya. 47, 48, 49. Chenro mar nuoyo kweno mar ombulu e mag tesende 41 ne odhi nyime kawuono. Jokwed yiero kata kamano ywak ni IEBC pok oyawo mbui magi duto mondo non. Oye, kamana ahinya jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Wachaka ni weche madoho ni bang' doho mamalo mogik golo chik mondo IEBC ochiw thuolo ne okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua neno kendo goyo kogno mbui kata server mar IEBC. Chenro no bedo gi achiedh nade banka yangore ni IEBC ne odigni e yawo server go duto. Okil Kamaloka James Orengo ne opedho ywak mare nyim doho mar IEBC kowacho ni IEBC odagi chiwo thuolo mar yawo server duto kaka chik dwaro. Walter Nyambaga nigi ler mar wachno kowacho ni chenro mar nuoyo kweno be nodhi mbele. Donyo segolo chik ne IEBC mondo chiw thuolo ne okinde ma oyiedhi mar donjo kendo rango chal mar dag duoko e mbui ma otisi ni server. Kata kamano chal ma kamano no kochopo kare ka okinde mag Raila Odinga ka otelne kod James Orengo ne opedho ng'ur ne joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ka ywak ni omigi thuolo mar donjo e rot achiel mar server kama moka 7 pod IEBC okoyawnegi. We have been given restricted access only to the result transmission system and only access, it has not been granted yet, only to one server, and it is established that the IEBC has got 8 servers. The decision to write formally to the registrar in the hope that the court eventually can resolve this matter as quickly as possible, because we are running out of time. Jangad buche Isaac Lenaola ukoni okinde mag Raila Odinga ni do menyo machiegni chenro mar yawo server kendo report ibiro chopie nyimgi. We are aware about that issue. We are following up on the question, and as far as we know, the exercise is continuing. Should there be an issue later in the day or tomorrow morning, we shall receive a report. Duond do chalo kagima gedo IEBC kendo gikone ne gikaw thuolo mar luwo chik kendo yawo server ne nonro. This is Vita 1. Kama chielo eni chenro mar nuoyo kweno mar ombulu e moko kuom kuonde mag luto ombulu dhi nyime. Do ne ogolo chik mondo mi nuo kweno kuonde moriwo Nandi Hills, Sinendet Primary man Nandi, Belgut, Kapsoser, Chepkutung Primary Mane County Makericho, Jomvu, Mwikindani Kotesen Lutombulu Mare Ministry of Water Tanks, Mombasa County, Kunde Kaka Majengo Primary, Mvita, County Mombasa, Tinderet, Jarok, Gidanji kod Kiheru Primary, County Manyandarua. Kweno makamano timore Forofa House, man machiegni kod do Milimani, kama bura dhi nyime. Kinde kweno no fenyore ni kar chung od bura ma Mvita
e kar luto ombulu ma Majengo primary mar ariyo, William Ruto noyudo ombulu 83 ka Raila Odinga ni kod 139. Kata kamano, onyenyore lela ni onge nondo manondiki otas mar Form 34A mar 2-2. Kendo chako yangore ni onge Form 34A mar 1-2. 31, 32. Kweno mar Mvita primary, William Ruto noyudo 123, Raila Odinga nigi 128. Bendo yangore ni Form 34A onge koda muri. There is no other batch. So that then deals with this ballot. Kaka yo luruok kod chike mogol kod dom maduong' pachoka, chenro mar kwano ombulu mowuok kuonde mag luto ombulu 15 odhi nyime bwarita mager mar yudo ka duoko bende nyalo bedo kod pogruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Supreme Court mar Kojolo Milimani, Nairobi. Okinde mag Raila Odinga kod mago mag Martha Karua ne omako paw bura ka gifuono matut weche magiwacho ni ne ok oket kare yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ma wantiere ni. Okindego kwayo doho mamalo mogik mondo owit oko yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya, to kaka George Batilero, jakom duol mar IEBC Wafula Chebukati bende oyudo seyo kaka jago mane otelo ne yiero kendo lando jaloch mar yiero e kom tend piny Kenya. E bura manochakore kar saa 3 mar okinyi, okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua ma oting'o James Orengo, Paul Mwangi, Philip Murgor, Julius Soweto kod Feroz Norji ne opedho neno e nyim doho ka giyango kaka ne otim miganga e ombulu ahinya e kom jatend piny Kenya yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Kaluwore kod neno mane gipedho, James Orengo e lo kinde mamoko golo kwayo ne doho mondo owit oko loch mar William Ruto kaka ne olande kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Orengo lieko andika kuong'ruok mar George Njoroge. On that basis, my lords, we urge that you nullify the elections on the basis of the fact that the second respondent did not attain more than 50% plus one. Ne en bura manotwere gi neno ka okil pedho nende. Motelo ne golo kwayono, James Orengo ne okoni adier ne onge kochakore kwan mag oganda manuwuok oko mar goyo ombulu nyaka e riwo duoko maduong' kaka ne oland gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati. The number of voters who turned out to vote in the general election held on the 9th of August 2022 remains indeterminate. The second respondent has been issuing contradictory figures on the voter turnout. E kinde no okil Julius Soweto eneno mano lieko ni nyiso ni miganga no time kinde yiero owacho ni nitie counties moko mani kod pogruok mar ombulu ma oktin 23,000 e kind ombulu mane gavana oyudo kod mane ogone jatend piny ka openjore kaka ne jogo ombulu go ogoyo ombulu e le machiel to weyo machielo. The forms in the portal are the same in all features. They have the same serial numbers. They are embossed using the same stamps. They're signed by the same agent. The figures in the forms have been tampered with and are different. Kopedho neno mar nyiso doho ni yiero ne okotim makare, okil Paul Mwangi olero ni kaluwore kod chike mag yiero en ting' mar IEBC kaka duol mar nono puodho kendo riwo duoko mar ombulu kendo ni jakom mar IEBC ok nyal tiyo kende ka ok gibedo e yieruok gi commissioners mamoko mag IEBC kaka Wafula Chebukati ne otimo e yiero mokalo. The chairperson is not the commission, and that he has to act with the rest of the commission for him to deliver a proper constitutional decision. It is for the commission to tally and verify the results. And in Article 138.10 is only where the chairman is asked to declare. Mondo ne oyang ne doho kaka gik moko notimore, Philip Murgor ma bende nachiel kuom okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua olero ni andika kuong'ruok mar John Mark Gidhongo, George Njoroge kanyakla kod nonro mag obila mag okwach kich DCI lero kaka ne odonjruok kod kuku mar IEBC e kinde chwalo duoko ahinya te ombuch jatend piny. Murgor eneno mare wacho ni Chebukati ne omiyo thuolo apisa moko machiko koyiene gi tayo yiero donjo e kuku mar IEBC
bang' kane Form 34A manyiso kaka ne ogo ombulu oore yor PDF ma ok nyal loki. Nitie jomoko mane okuongo lodhe kane pok okete e yo mar CSV ma iluongo ni comma separated value ma inyalo loki kendo giloke kapok okete kar IEBC ma jopiny ne nyalo nene. Jakony mar Chebukati Dickson Wanusu bende okoni ne omira yaw kata password modonjo e kuku mar IEBC kowuondore ni onono Form 34A ataro mar chike mag yiero. Mopogore gi dwaro mar chik ni Form 34C milandogo duoko mar jatend piny owinjore olos dichiel, okil Murgor okoni noloke nyadiriyo motelo ne lendo. E neno mare okil Murgor okoni tarik 12 dwe mar 8 2022 saa 9:48 gi sekend 43 ndalo 3 bang' yiero kendo ndalo 2 motelo ne lando duoko ne olos Form 34C ataro mar chik. Okoni tarik 14 dwe mar 8 2022 saa 9:57 gi sekend 1 mar okinyi ng'ato ne odonjore gi form no mane IEBC oketo e mbui margi kata portal. Olero ni ng'atno ne ochako donjo kendo e form no saa 10:01 gi sekend 33 mar kogwen. Oluo bende ni tarik 14 dwe mar 8 2022 saa 9:34 gi sekend 12 ng'at machielo ma otekune ni malo ne odonjore e form no mar 34C kendo timone lokruok. Kowacho ni chik nyakalo, okil Feroz Norji onyiso doho mondo mi okaw ndamo ne Chebukati ma wacho ni sechocho yiero koro nyadiriyo. We cannot have, whatever the outcome of this petition, we cannot have the self-discredited person who is giving false affidavits and doing all these things to be the chairperson of the IEBC or anything at all. Bang' okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua pedho neno, joyal buche 7 mag doho mamalo mogik biro piedho mar yango ka bende giromo wito oko lendo mar jakom mar IEBC Wafula Chebukati mano yango go William Ruto kaka jaloche kom mar tend piny Kenya kata oyo. George Bati, Ramogi TV. Kopogore gi ng'ur mar Raila Odinga kod Martha Karua, okinde mamoko ne oriedo ka pedho neno magi e loji mamoko ma ochwalo ng'ur margi bende makwedo yiero mar William Ruto kaka Chris Owino leronwa. Kopogore gi ng'ur mar Raila Odinga kod Martha Karua, okinde mamoko oriedo ka pedho neno magi e loji mamoko ma ochwalo ng'ur mar kwedo yiero mar William Ruto. Okil Kamaloka Willis Otieno mane mino wach e loja chwal ng'ur Helef Halifa olero ni ting' mar kwano, riwo, nono kod lando duoko mag yiero mar tend piny en mar commissioners duto mag IEBC ma ok mar jakom IEBC Wafula Chebukati kende. It is now tried that under Article 81, elections must be conducted by an independent body. The presidential elections whose results we are disputing were conducted by an independent individual, not a body. Because if it was a body, I would not have been served with documents from commissioners confirming they did not participate in the verification and tallying of the count. Paro makamano bende oser lwedo kod okinde mamoko ma ose Wafula Chebukati kuom keto tenge commissioners mag IEBC kendo miyore tich mar kwano kod nono duoko mag ombulu ataro kod chike. I submit that the election is a process, it is a progressive process, and the completion of one process enables another. If you do not complete voting, you cannot tally. If you don't complete tallying, you cannot declare. I submit that tallying and verification having not taken place as provided by the Constitution, then there was no result for the chairman to declare. Okindego olero ni Wafula Chebukati ne otemo chuogo apisi mar jata chenro mar lando ombulu mag tend piny ataro mar chik. Chapter 15 of our Constitution establishes constitutional commissions and independent offices. Where the Constitution desired a function to be performed by an individual, it established an independent office, the Office of Auditor General,
the Office of Controller of Budget. But where it desired a function to be performed by a commission, it established an independent commission. The Office of Election Management Body is a commission. It is not established as a chief elections officer as an independent office, as Wafula Chebukati seeks to run the commission. Doho mamalo mogik okwa mondo chuga put moyedhi mar nono kido kod timbe Wafula Chebukati kaachiel gi kawo ne okang' mager kuom chocho duoko mag yiero ka yiero ma osetelo ne pacho kae. When the same person in 2017 again refused to accede to the orders of this honorable court in Petition 1 of 2017, this court should take that into account. We can't be coming back to you every election with the same problem involving the same person. It is time that Mr. Chebukati is shown that the will of the people of Kenya is supreme and he must work within the constitution and decisions by these courts. That's why we are calling for criminal sanctions. There ought to be a stop. And a stop is making sure that the proper sanctions, criminal sanctions, as prescribed by the Election Act, are meted against any transgressor. And there is no one who is above the law, including the chairman, so that people may learn to respect the law. E koma chielo, okinde onyiso doho ni register mar jogo ombulu nen kod chochni mathoth, gino mane inyalo tiyogo e chocho duoko mag yiero. Willis Otieno olero ni register mane otigo e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 nen kod kwan ji maromo 481,711 mane ondikore nyading'eny. Bura makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono kama okinde onyiso doho ni jakom duol matayo yiero e pacho kae Wafula Chebukati ne odhi ataro kod chike matayo yiero gi wang' teko kendo kwayo doho mondo owit oko duoko mar yiero ma tarik 9 dwe mar 8 kaachiel kod kawo okang' mager ne Wafula Chebukati. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi. Kwa mbele ni arita oketi motegno ya alwora mar doho ma Milimani kama bura dhi e nyime wi yiero mokalo. Kinde kod ji mamoko duto madonje e doho no imenyo malong'o mar neno ni onge ng'ama buono chik. Judith Omondi miwaler. Saa 3 e wang'o nyango, okinde, jofwambo, jong'ad bura duto riore mar chako odiochieng' mar 2 mar winjo bura mane ochwal kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga kod jalupne Martha Karua e nyim doho maduong' mogik. E kinde ni, obila donjo kod arita mager. Duto koriwore kod chukdar timo ne ji peksen. Peksen ma itimo nyaka kod guogi molonye ng'weyo gik ma ok opuodhi kapok gidonjo mar winjo bura. Oko mar doho mar Milimani kuma iwinjie bura, bende nitie jopiny ma ok oyienegi donjo. Gichwalo ng'ur margi e wi gima omiyo obila otamogi donjo mar winjo bura madhi nyime. Nimekuja hapa kusikiza kesi ya baba ambaye ni baba Amolo Odinga. Lakini nimekatazwa kuingia nisikize kesi. Sasa mimi nauliza, kusikiza kesi iko na ubaya gani? Siniruhusiwe tu nikae na nisikize kesi inaenda namna gani? Gimomi abiro neno bura mar baba gini litnwa nikech en chakre chakre 2013 jaduong' ne kwalo. Ok adwa neno TV nikech adwa TV, ok adwa neno awon giwang'a winji kaka iwacho gi ita. Ema wuoro ang'o miyo kelo arita mang'eny ma ng'ato ok nyal donjo, mager ok nyal donjo. Nikech aweyo kawuono ok adhi chiro na bia winje buch baba. Oko mar doho ni ma Milimani, wuotho mar jopiny odok piny. Obila luorore koni gi kocha, kendo giduto gichiko itgi mar winjo wach manyalo rocho arita e alworano. E rangach mar 4 mar doho ni, chenro mar kwano ombulu e kuonde go ombulu 15 mane doho ng'ado ni onukono mag gi dhi nyime. Nyinge mag okinde iluongo. Madam Juliana Cherera, we have Annington Amon. Ji ma oyiene gi donjo osedonjo kendo obila mag arita golo chik mowinjo lu. Weno dhi nyime maonge rochni moro amora. Kwe okwako hema.
84. Karan mar bad migao mar do Anamadi nyicha oyango ni do ma Milimani ok nyal tingo ji duto manyalo bedo gi gombo mar winjo burano. Ne okwayo jopiny mondo lu burano kokalo e mbui nyaka londo kod wang' jowi mekgi. Kwe kod arita osenenore nyaka nyichak winj burano kendo obila mawilore kinde ka kinde igeno ni biro chwalo arita makare kar winjo burago madhi nyime Milimani nyaka tarik 5 kuma ibiro ng'adi e bura kotudore kod yiero mane otim tarik 9 mar dwe mar 8 e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Seche mabura makwedo duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya yiero mokalo ne dhi nyime, thoth oganda be ne ok owe chien ka dwaro margi ne en ng'eyo kaka burano ne dhi mbele e doho mamalo mogik ma pacho kaendi. Thoth oganda koro ni kod geno ni doho no biro ng'ado bura makare kaka Lydia Okeyo leronwa. Wabro kelo wach no bang' dakika moko matin. Lydia Okeyo pod ng'ade iluongo ni Lydia Okeyo osiep Nyarai. Obro dhi kanyo bang'e to bang' tieko winjo neno ma opedhi gi moko kuom okinde kawuono, joyal bura mag doho mamalo mogik rito mar medo yudo ler kowuok kuom okinde mag kweth mapok oloso nyaka sani. Odiochieng' mar 2 ma en kiny mar winjo bura, doho geno winjo wach kowuok kuom commissioners 4 mag IEBC makwedo duoko manyocha olandi gi jakom duol no. Mane en Juliana Cherera, Irene Masit, Justice Nyang'aya kod Francis Wanderi. Commissioners go idhi losi logi gi okil achiel moro ka moro ka thuolo ma omegi giduto ten saa 1. Okinde 4 mag duol matayo yiero ma IEBC bende kiny no bed gi thuolo mar twag nyim doho mana kaka okil mar jakom duol no Wafula Chebukati. Duto idhi migi thuolo mar seche 3. Jatend Kenya moyier William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua bende kiny no yud thuolo mar lero korka korgi. Okinde 4 mag Ruto dhi loso e nyim doho kuom thuolo mar seche 3. Odiochieng' ma kiny onogono bende ema Attorney General ma pacho kaendi Paul Kiara Kariuki kokalo kuom okil mare dhi yudo dakika moko 30 mar loso kapok ji 3 mochiwore kaka osiepe mag doho bende yudo thuolo mar loso. Wadogane report mar Lydia Okeyo mondo ng'iyane kaka ji ng'iyo chenro mane dhi mbele doho kawuono. Thoth oganda jo Kenya ni kod siso mar ng'eyo chal ma chenro mane dhi mbele doho maduong' mogik ma pacho ka. Bang' doho no chako yalo bura makwedo lendo manoyango loch mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. E kaunti ma Kisumu, kar dak Manyalenda, oganda no okawo thuolo maluwo chenro na achiel kachiel. King'iyo TV kacha to lawyers wawuoyo to recounting be timore polling stations mani nyiso wani nitie to gionge iluni ghost polling stations. Norji wacho maber ni IBC chike mar IBC ntiere teko momi court manyalando ng'amoyombo mamano to wayie go to kendo wadwaro ni mondo timre kamano kata ka en mana Mr. Ruto mano yombo to lande court kanyo to ka en Raila Amolo Odinga the people's president be olandwa ge mondo wang'e ni to president wa en ng'a waol. Koro wakwayo wabeduru mana gi jingo gi chir mondo miko chopo tok tarik 5 wadhi yudo duoko marwa. Kata kamano jodak Manyalenda no yuago kit dhok mitiyo gode doho mamalo chutho ka koro gikwayo mondo loknegi e dhok maginyalo winjo ka bende koro gijiwo nyithindgi mondo ti matek e skunde kod kuonde tiegruok mondo medie kwan joma ya e alworano manyalo winjo chike mathurka. Kizungu makanyo pek emomiyo wadwaro ni jowa be odhi skul makata kiwacho gimoro ting'e gimiwacho. Kizungu ma jogo wacho pek meli iwinjo mane sub article mar kanorji otwo kanyo ni sub county koseluo ni sabatikol kizungu bagwa kanyo ma kaka jok modak Manyalenda kae ok wane ng'eyo maber. E kaunti ma Siaya e kar bagoromo mar CDF oganda no luwo chenro no ka koro gin kod geno ne duoko dhi wuok makare. Waneno ka jopiny nigi mirima ka ne go kura to gifil ni kuchgi nokwal kendo jopiny more kaka jogi twa ka gin gi geno ni duoko madhi wuok gin duoko mabiro winjre kaka ne gigo kura. Na kwa Nyasaye ni koyie to mondo duoko wane obed maber kiko chako bed machal gwenchwa winjo mancha litnwa ni kodhi maber
wanigeno kaka jobondo kaka achiel gi joluo ka achiel gi kabila duto ne wadhi lolojni ne litnwa ni wayombo timayowa matuogowa wadhi osiptal mane wach kura mane wagoyo gino litnwa malich wan jobondo to gima wakwayo Nyasaye onego lornwa mondo kura mikwano kendo sani ni wayombi to kik wadoge yiero omiwa komno wadhi go mbele. Kata kamano, penjo mopogore opogore pod nie chuny jodak mabondo ka koro gimako chunygi ka girito duoko makare. Ni to kapo ni walo burani, ibiro wach ni wadoge yiero kendo kosi biro mana kwan ombulu mane wasegoyo. To moloyo gima dak kwa jobondo wa ni wabeduru gi kwe to wabedi gi yie maduong' ni gini Nyasaye nyalo miyowa. Tang'ene duoko dhi duogo kaka jo Supreme Court. Alamo Nyasaye ni jo Supreme Court mondo omiwa duoko maber, kik giwach ni wadok e yiero to gimiwa miya certificate original ka gimiyo baba. E chuny boma ma Homa Bay, thoth oganda no ywago onge mar wang' jowi mar oganda ma ginyalo luwe bura mar dhi mbele doho no kata obedo ni gin e tijegi. Kata kamano, gin kod geno ni duoko biro wuok makare. Wan gi rem kech jok moko ng'ato nyalo gombo mondo mione kaka gino achiel kachiel, lakini chandruok mantiere ni waonge godo gi kaendi kata king'iyo kamora mora kaendi Homa Bay town kaendi onge gima nyiso kata ng'ato kata gimoro ma wanyalo neno. Burano koro biro dhi mbele kuom ndalo 5 ka jopiny ni kod geno ni ratiro kod adiera idhi ket e lela. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Somo to ber joka ma ingini an siche ma winjo ko kil Willis owacho ni piki pong kipa ka mielo disco asengi ni gini koro liele doho kode. Odhi ne mbele gi chenro madhi mbele ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kawuono nowuok oko e lela bang' jopiny gombo nene nyaka ne bag yiero. Jatend piny no ne opore Mombasa kama ne oromo gi jotelo mowuok e alwora no. Ne oriwore gi jatelo ma koro yudo migago e magawa moro kanyo manie kar dak mar Luni Old Town kapo giwuotho gi tiendgi nyaka gimos jopiny. Uhuru ne oten gi gavana manyien ma oyier Mombasa Bruce Ahmad Sharif Nasir, gavana ma wuok e apis Ali Hassan Joho kod jotelo mamoko, to ne ok giloso gi jopiny kata kamano. Aya koro wadhi yue mana moro machuo ko duogo to pod wan gi weche mang'eny mwapango kaendi nyaka achiel kuom gi ni wamenya ne counties ang'o madhi mbele kanyo. Osewinjo ka chenro moko dhi achiel ariyo adek. Sakaja nosewacho ni pikipiki mancho maki ogol te. Ochila yako bende koro oseng'ado usuru mar pikipiki idhi piny mar Migori koni chakre 100 nyaka 50. To samoro ji penjo ni gigi be bro dhi mbele to jopiny ere kaka ginyalo penjo jogo penjo matek ni mae kaka nosengo tang'o mosetimo nyaka sani. To kopogore gi mano mbaka modhi goyo gi Kevin Osido en jata tije County Governance Watch kendo jalony bende weche mag telo. Obiro bang' daka moko matin. Niliitwa Githeriman 2017 tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Have doodles taken over your home?
I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Steven from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot. The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ramogi warwa ku kende chenro mar buch jopiny ma ka mogo embaka gik madhi mbele mopogore gi doho nikech chik bendo ko yienwa donje ngiende wacha ahinya sana seche makoro jo yal bura bendo osechako go mbaka e doho kanyo koro gine morito wuok tich men 5th of September e kama gibro gole ngito margi. Koro sani to wuoye ne weche mag county. Kevin Osido ni koda ka endi ne jata tije County Governance Watch kendo jalony e weche mag telo. Erokamano ahinya. Erokamano. Wachaka ni gi weche mag counties ni jopiny koro sani osekel governors osedonje kom. Moko kuom gi osechako tich, jomoko bende jiwacho ni pod nigi riwruok mang'eny ma gibonyo godo joma gibro tiyo godo. To ng'eny ne to jopiny ere kaka ginyalo mako jogo mondo mi ochop singo margi manomigi ndalo campaign. Ni wacho ni dhi timo kama koro sani ru koro se donje kom. Jopiny nyalo mako gi nade mondo gichop singo margi. Erokamano ahinya kuom thuolo machalo kama. Mokwongo en ni mar mondo japiny omak governor ne kata mar mondo mi omak jogo moseyier e thuolo mopogore opogore e sirikandewa mag counties. Gimokwongo en ni nyaka ging'e ni to ndugu ni kane ne o campaign kata dadani kane ne o campaign ne owacho no dhi timo nwang'o. Mano e gima oluongo ni manifesto. To nikech ng'eny ji ne otimo manifesto ma ondiki kendo ne waneno ka governors kata jogo mane ne kwayo office sana governors and jogo machunge komilongo ni member of parliament kata National Assembly representative kod women reps jogo mamiye ma wamiyo thuolo mar mondo telnwa ne gindiko gigo ma gidwa timonwa kendo ne giketo gi mtandao kata e websites kata e social media Facebook and Twitter mopogore opogore. Omiyo gima japiny dwaro ni mondo otim en ni mondo okwongo kaw gigo omanyi ni to jiadima ne kwayo
thuolo mar bedo governor, for example, Siaya County, Migori County, Homa Bay County, Kisumu County, gi counties mamokogo. County mare mar waluongo ni county of interest. Ka iseng'iyo ni nene kaka, for example, Siaya ne gin ji ang'wen, ng'ano manoyier, koro en Migosi James Orengo. Koro chak kwanyo gik mane ne Orengo owacho no dhi timo ka. Kiseyudogi to ketgi in a way mawaluongo ni popular version, kata yo mawinjore yo makare ne japiny. Kisetimo kamano to nikech koro katiba marwa omiyowa thuolo mar gima waluongo ni County Integrated Development Plan. Mano en plan ma chiwo kaka county dhi wuothe kendo kaka budget mar county ni idhi tim. Nikech onge gimoro amora e yo mar katiba kata mar development mar county manyalo timore e gigo te kata jogo mane kwayo kombe manowacho kata dwaro mar jopiny ma ok oket e budget. Nikech budget ni mamiyo gi thuolo mar mondo gitim gimiluongo ni appropriation kata keto pesa through county assembly. Omiyo gima dwarore ni mondo gitim in a short form en gik moko adek. Mokwongo, many manifesto mar governor manene wacho no dhi timo. Namba 2, nyini to higa mokalo nikech sani wan gi budget mar 2022-2023. To budget mokalo en budget mar 2021-2022. Nyini pesa di manokete sector mari of interest. For example, nitiere jogo mawinjowa magin dwaro margi kata interest margi nitiere e pi. Koro ng'ini to budget mar pi nomi pesa di. Budget mar agriculture, onyalo bedo extension farming kata mana research, nomi pesa di. Kamano nyaka piny. To gigi tero kanye goro? Gigi kisekaw to nitiere thuolo ma bang'e kose ka counties ose mako mach, nikech sani to of course en mana about 4 days kanene governors omi thuolo mar swearing in. Koro kaka wadhi ni nitiere gima thuolo ma wantiere godo mar county assemblies bende gidhi bedo sworn in ae bang'e gi yiero speakers. To magi te kosetimre to wadhi bedo gi budget gi 2 opportunities. Mokwongo en thuolo mar loso gimiluongo ni third generation county integrated development plan. To en third generation nikech generation mokwongo ne en 2013. Generation mar ariyo ne en 2017. Ae koro generation mar adek en 2022. Kwase kaw gigi te to county assemblies biro miyowa thuolo mar public participation. Koro wan kawase kaw gigi to dware ni mondo waket gi tengi nikech koro kango luongwa e public participation to mago e karatasi ma wadhi timo. To wadhi godo kacha nikech sheria owacho ni ka governor kata county government luongo public participation mar ji mondo dhi otim participation to nyaka gitim chapisho kata okete gazede ariyo misomo e yo ma popular. Koro mano for example nyalo bedo Standard e pinywa ma Kenya ka gi Nation kata moko ma jok moko bende somo. Ae to bang'e kose luongwa to wating'o gik mane governors owacho ni gidhi timogi to wadhi go e buchegi. Ae bang'e to koro wasomo negi. Nito jatelo ni wacho ni dhi gero nwa first 100 days 50 boreholes. To budget misomo ni to kwane ka borehole mi priority. Koro mae manifesto nini wadhi kete kanye CIDP. Kamano nyaka wachop pi. Okay. Koro kwa dhi mbele wach mar budget me kuri kelo sani ni pending bills en gimoro achiel mathago counties kabisa. In fact governors modonjo samoro koro pori yuare kodgi. Waseneno moko kaka Sakaja nodonjo to wacho ni mokwongo apiko tema ntiere kaendi odwok ne wegi. Ochila yako bende koro ng'ado osuru mar apiko kwa 100 kabiro 50. Bentie kaka gini dhi nyogi ka dhi mbele kan nikech ng'eny jo lony wacho ni counties ogogo nyaka koro kawo osuru margi monde ka gigerre godo. To seche ma koro ing'ado osuru mo kodok piny to upango geroru nade kung'eyo ni government maduong' to bokol ga pesa e wang' sa. Ing'eni gima governors osechako timo no en gima nyalongo ni hublu habla. Ma yani wuotha ka wang'i ok nen. Nikech ng'eni counties ma governors madonjo sani gi inherit kata gikawo bajede manosesom. To bajede manosom gin bajede manosom gi county assemblies manene obedo prorogued ahead of elections about 2 months kane wadhi e yiero. Omiyo gigo te matimore sani gin gik manotim gi sirikal mokalo. Omiyo gimanda kwayo governors en ni mondo giwe bedo gi haraka ahinya mar mondo gimor jopiny. Kiwacho ni mondo wa release apiko
Ingeni samoro na apiko makata insurance no onge go. To insurance mar mondo iyud nyaka ichul pesa moro. Samoro na apiko makata tiende ne rach. To mar mondo iyud tie wheel mar motorbike ni be nyaka inyiewe. To nyiewe minyiewe no nitiere pesa madhi e serikal. To kose chopo e osuru mar national government to nitiere gimoluongo ni equitable share. Mabange to serikal mamalo dhi oro ne counties mapiny. Masani as we speak the national equitable share in about billion madhi 370 ma igolo serikal mamalo kadhi e serikal mapiny. Omiyo ka gavana wacho ni koro for example ma Migori ma Migosi Ochilo Ayako wacho ni koro apiko madonje town wadhi golo ceiling 50. Ingeni kigo total number of apikni kata motorbikes madonjo Migori town times 50 shillings and pesa mang'eny kabisa manyalo konyo county. Omiyo an kwayo mara ne governors madonjo sani en ni mar mondo gi team buche gi sirikande kata jo officials mag sirikande manosebetie. Ae ka gisetimo kamano to gi team gimiluongo ni receiving of sector reports. Koro japicha biro to wacho ni in the water sector ne watimo kama bills maji chulo chupo pesa machalo kama. Roads and infrastructure kumakuro apiche gidonje and transport ne watimo kama wasetimo analysis and statistics wan gi jobodaboda madonjo town kai maromo kama. Nikech ingeni for example jobodaboda ma Nairobi kai to chandore kabisa. Kech samoro nyiso gini jokanjo okdwa ni mondo jobodaboda odonje town. Koro kangi said nikech samoro no mak gi nikech ne giringo kuma okoripo bed ni giringe. Koro ka governor osebiro to onge gi a clear understanding mar gimomiyo nene omaka pikni gi nikech en koro dwani mondo bed a popular governor mondo koro jo apiko nikech sani gin gi networks maggi mar mondo gi here. To kingeni koro sami wacho ni mondo gol gini unless iloso gi jo doho kata judiciary magi timo ni analysis ni nitiere sheria kata manene jo county assembly o petition ni piki mora madonje i town to wachaje pesa moro kama. Ngeni pesa ma ichajo jo apikni go ema koro contribute to on source revenue ma county koro nyalo use to kata mana mar mondo gichul godo pending bills. Because as we speak sani Trevor one gi counties owe about billion madhi 148 mar jok ma poko chul e serikal mokalo. Tingeni sani wan gi governors manyien samoro ginyalo choose to wacho ni awan bill go ne waonge okwanyalo chunogi okwanyalo chulogi mamano sheria be oknyal yie kech sheria osewacho ne gi kaka controller of budget no wacho ni kar mar mondo wapitisha budget maru nitiere a section of the pending bills manyaku chul. Omiyo governors nyakang chun gi ni mondo ginga counties ginyalo konyre giwegi mondo giyud pesa mar mondo gichak chulo pending bills. Wadi ane weche mag thieth kora ngeni si wuothe counties gite. Ang'o mi wach mar thieth ni egi matago counties mogik. Ji dhi tende to wacho ni laktache onge samoro yath onge. Ang'o mi wach ni ene wach mapek mogik. Thieth no yeni chendo nikech thieth en gima mako chuny dhano. For example ngama tuo ok nyal chiemo. To samoro chuni gi chiemo to samoro dhogi ok nyal yawre. Ngama tuo ok nyal dhi chiro. Ngama tuo ok nyal dhi school. Kata obed ngama daktari matuo ok nyal dhi hospital mothiedhre kende. Omiyo gimomiyo thieth ni chendo en nikech mokwongo en gima is very close to the heart of japiny as a common citizen. Number 2, ingeni thieth ni en one of the sources ma waseneno kaka jogo matiyo e migawo mar governance kata sector mar governance ma national government bende tiyo godo mar mondo gima jo county pesa. Nikech sama walose ni gimilongo ni health service delivery oripo bed ni en devolved kata omi serikache mag counties thuolo mar mondo gitime e yo ma gidwaro. Talking here in terms of sectors, kata proportionate sectors, ma okubedo devolve. For example, maternal child health. One gigi longo ni beyond zero. Beyond zero ni ngeni time office mar first lady. Talking here from treasury, pesa ma beyond zero ma koma lokai national government. En pesa mangeny kabisa. Mano manyiso ni pesa no mayo counties thuolo mar mondo gitimo godo different projects manyalo konyo pregnant or expectant mothers e community kacha. Tingeni sami mako pesa mamalo kani tinyako imako nyaka pesa mar community health workers. To e Kenya kai wan gi over 3.8 million madi adek point aboro ma gin jogo ma community health volunteers ma counties wacho ne gini wan waonge pesa ma wanyalo chulo.
To county kaka ma Nairobi ka osenyaka pitisha chik higni madhi auchiel mokalo mowacho ni jomiluongo ni community health volunteers koro dware ni mondo luongi ni community health workers mondo ketgi e payroll mar county ma every month kata dwe ka dwe imiyogi madhi siling 3,000. To mago gik manyien ni pesa tema contribute to the health sector mawuok e national government kuripo dhi counties serikache mag counties. Namba 2 king'iyo human resource, wan gi daktache mang'eny kabisa ma katiba marwa osemiyogi thuolo, osemiyo counties thuolo mar mondo ndikgi. Kevin kapok itiko wachno tinga magochno ni Wilson apani oadhi wa Wilson Oimore. Wilson Oimore wan. Oimore ahinya. Idhi nade? Antie maber. Penja ne penjo mari no jaduong'. Penjo mara. Ni kaka dedo kaka jogo ne dhino. Penjo ni to bende kaka bende gidhino to iparo ni gini bende onyalo dhi kodo maber jatelo kaka ing'ien. Ang'ono? Wach mar do. Wilson wach mar do to wabro mana rito nyaka wuok tich en tarik 5 mane kaka wabro ng'eyo ni judges go pange nang'o. Mane kaka wabro ng'eyo sani to wuoyo mane wach mar devolution ni endi governors in kama intiere governor dhi kodu nade governor manyien. Yore kanyo donjo kae ndiwa kae di Gladys Wanga. To nya winjo mana ko wacho ni koro sistandege. Okodwa ni mondo ji koro dhi Kisumo kata dhi Kisii. Tema koro wang'ito kama wantie ni to koro wang'eyo chake ade kaka dang' wadhi kode nikech kane wagone ombulu. Ona jomoko nogo ombulu kane oparo ni ok onyal tiyo motegno to nya wang'e ni ka en go yugi magwange bathe kanyo. To wang'e ni onyalo biro temo matek mondo mi odhi nyime koro nya chuny odar kuom ng'ama ne waluwo bang'e ni kidero cha. Nikech ne waneno kaka ragiringo giwe baba koro omiyo chuny kono odoko siro jowa machon ma ng'adi nywande ni koro waneno ka nyonywandowa koro wan kod thuolo nwadwa sire kabisa mondo duogo konywa. Manitie na gik manodwa pagowa koni matin. Onge wach. Erokamano Wilson. Erokamano ahinya. Wilson kukonda kwa ndhi wadonginjo ka embe pod mana geno ne mawacho wach mane ji opango chon. Koro nyisgi vago biro mane wacho mar thieth no endo nicho nyisi ni koro gibedhi Kisumu gibiro mana duogo ka itieko paro mari. Emomiyo koro dware ni governors madonjo sani dware ni mondo gitim gimiluongo ni prioritization of the health sector. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth nikech samoro yudo ka jopiny kata nyikwa Ramogi dhi e osiptal to inyise ni daktari podonge to en ng'at ma samoro ni hali maututi ma koro ngimane chiegni mana lal. To king'iyo ka samoro daktari biro osegone simu chopo kacha to koro inyise ni yath waonge go but ki cross over the road kata kidhi bath ndara kacha gate samoro siemone gi gate ni no gate mantiere kacha cha dhi kacha idonje pharmacy inyiew yath. Koro samoro japiny ni tang'o momiyo osiptal kae to yadhni onge to kocha to yadhni to nitiere. En nikech samoro jogo mabet thuolo kata gipuolongo ni health management committee omigi thuolo mar mondo gitim procurement kata gin gi thuolo mar mondo ginyiew yath kata KEMSA kata mana different subsidiaries moripo bedni miyo hospital bedo gi yath. But kako rinyo thagruok kata sandruok ma daktache nitiere godo emomiyo samoro gin gi dwaro mar mondo giyaw osiptandegi kata giyaw kuonde ma ji nyalo nyiewe yath kata chemist kata pharmacy. Omiyo samoro gitimo referral ni dhi adhiya kacha idhi yudo yath to nikech serikal magwa mag loch gwenge kata county governments pok obedo gi paro matut mar kaka wanyalo miyo osiptandegi teko mondo gilos pes gi nikech samoro ka ng'ato dhi e osiptal mondo thiedhi tinyise ni kel siling 20 mar book kod mar maybe prescription. To samori pere ni 20 ni tije enang'o. 20 no en pesa moripo bed ni choko ma in other terms governance waluonge ni on source revenue. Manyiso ni koro pesa no kochoke kuom ji kata madhi 1,000 kata madhi 800 depending on the catchment mar jok mayudo thieth e siptal no. Kose choke to dwaro ni en pesa ma siptal nyalo tiyo godo
yudo thuolo mar mondo gidhi ginyiew godo yath kata yedhe. Makoro kang jatuo biro e siptal to kinyise ni waonge gi yath nitiere. Mar ariyo kata kariwe mano en ni equipment. Samoro laboratory be idhiye tinyisi ni waonge kata gi syringes kata waonge gi gigo ma wanyalo pimo godo blood pressure kata gik ma kaka blood clots and all that. Equipment magidwaro e laboratory. To en nikech at the national level nitiere pesa moko bende ma serikal mamalo odongo milongo ni Health Management Equipment Fund. Moripo bed ni national government kata serikal mamalo miyo loch gwenge kata sirikachewa mag county governments. To en nikech nitiere ywarruok bende mosebedo through county governance, through Council of Governors and the Ministry of Health. Masa moro pesa no omake kacha, but citizens be ok push county governments. Nikech samoro ng'eni thuolo miyo japiny katiba omiyo japiny thuolo mar mondo ondik ne government barupe, ondik ne governor petition, to petitions gi king'iyo ma touch on health sector bende tin. Omiyo nitie gik mang'eny ma wanyalo wacho about health sector, but nikech thuolo weya mondo awegi. Kevin, mane ka moda weye koro in kotiko ni to bende nitiere geno e wach county ni. Mae kuma koro ji onego ng'e chike wang'gi te koso telo ma national ma ji te dwaro ni. Telo ma national tok nyal konyo ahinya. Kata over concentration e gima koro luongo ni presidency ni. Kech ng'e ni jogo manondiko katiba marwa ne giparo ni koro kwaseketo president mar jo county to concentration mar presidency ripo bed ni dok e governor kacha. Kech kanye kama decisions kata twak mag kaka pesa tiyo wuoke. Twak kata decisions mag jogo mabedo appointed cabinet, executive committee kata chief officers okuoge serikal mamalo, gin jok mawuok e serikal mapiny ka. Omiyo geno mang'eny nitiere county governments king'iyo kata from 2013 to 2017 nyaka koro kama wantiere ni. Nitiere counties makata barabara ndara ma sane waneno gine onge. King'iyo kaka Mandera County for the first time negitimo gimilongo ni cesarean section nikech negikawo thuolo mar thagruok ma mine nitiere godo ka gidwa konyore. Ni nyaka ng'ato wuog Nairobi, Mandera kobiro Nairobi kae to tin gi nyalo yudo pesa mar nyiewo air ticket. Omiyo counties gino wacho ni weuru mondo waketuru siptande mondo wayud thuolo ma wanyalo konyo godo miyo. To kidhi e counties magwa mag piny ma wa ae Luo Nyanza kata kuma nyikwa Ramogi ae be nitiere dongruok mang'eny mosetimre. But dware ni mondo koro governors ma wantiere godo ma wakete thuolo ma 2022 ni otim more than what the other governors have done, which include opening up industries. Mondo ng'at mamako rech ok ni rech nyaka wuog Missouri ni dhi Thika. Processing dware ni mondo tim kuma rech ni ae machiegni kabisa. Kamano koro wamiyo nyaka vijande thuolo mar yudo tich, wamiyo nyaka mine thuolo mar mondo giyud markets, and that is the way ma counties wanyalo yudo godo dongruok mar employment. Iketo pesa e mfuko mag nyikwa Ramogi. Erokamano. Kevin Osido, jata tije County Governance Watch kendo jalonye weche mag telo kowuoyo weche mag counties gi kuma county onego dhiye. Gini ase wacho ni jo nyikwa Ramogi ni doho okoyien wadonje ng'iendo wach ahinya. Sani seche makoro jolony be dhi mbele ka doho maduong'. Gine ma gibro wacho no tarik 5 dwe mar 9 en wuok tich ubro ng'eyo kaka ging'ade. Okamano wadhi e yue matin koduogo pod wan gi weche moko achiel ariyo adek mag ohala to gi mag tugo bende. Kik dhi mabor ahinya. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dhongere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Kata sim tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okunyal bedo maber moloyo ka.
Umenipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmanadi mamiyo aparo nyaba manyo teko tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,144,890 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Orwako kendo nyikwa Ramogi kwa dhi mbele gi chenro mar yiero Kenya higa mar 2022. Joyal buche mag doho maduong' mogik oketo kinde mag Raila Odinga kod ji mamoko makwedo yiero mondo mi oler wach moko mane wuok e neno kane gipedho e nyim. Bedo kwayo ler ewi kaka chungo yiero makom gavana Mombasa kod Kakamega kod kuonde mamoko auchiel dibedi na omiyo ji mawuok mar goyo ombulu ne obedo manok. What is the relevance of rejected votes when computing the results or the outcome of a vote? The relevance of rejected votes. The postponement of elections in certain areas, and you say this resulted in voter suppression. That people wake up one morning to go and vote for a particular category of candidates. Do we have any scientific nexus on this, or is it just an assumption that this happens? Korka kore jal bura Jokindungu omedo dwaro ler mar kaka kuonde mane ochungi e yiero nyalo mana bedo ni ne ohinyo ombulu ne jolar kom tend piny Kenya ma okombe mamoko bende. And what happens when a voter goes to vote, they get 6 ballots. So it's 6 ballots into 6 ballot boxes. What we have then is 6 different elections, but on the same day. So if your argument is voter repression, then is the voter repression only to the presidential election? Or is that an argument that can be used by an MCA in Kakamega County? Achiel kuom penjo mapek mado odiro ne okinde en madwaro ng'eyo ni to en ang'o momiyo commissioners ang'wen ma obalo gi duoko mane olandi gi jakom margi Afula Chebukati ne onyiedhore oko mane odiochieng' mogik malando duoko kamotelo to ne gin giwegi ne gisomo ne jo-Kenya duoko achiel kachiel. We saw your clans in public reading out results. And that's what I'm calling my acquiescence question. They did all these things until the 11th hour. What evidence do we have that it's not an afterthought, that they're not doing this in good faith?
What evidence do we have, apart from the question of the instructions to cancel, the meeting they called? Why do we have anything showing that for the last 3-4 months they documented these grievances and that there was therefore a storm brewing? Is this chairperson we are dealing with such a terror that nobody can face him and tell him you can't do this? Because now what we are hearing, these are serious disclosures. Jalupogai mar do to penjo ni to en karang'o ma IEBC ne ochako bedie kod pogruok e kind commissioners mage. When did this commission become this dysfunctional? The effect of becoming that dysfunctional? What corrective measures were attempted, if any, and with what result? And we were told it looked like a video and drama. Okinde mane opedho neno magi do odiochieng' mokwongo nyaka koro dhi tim ikruok mar keto lere wi weche ma jo albuche opedho mondo mi gine ka ginyalo mino wach kendo mondo mi buro dok kodgi. Ken Muga, Ramogi TV. Johera mag josiasa mane osebedo ka siro kweth mopogore opogore mag josiasa e kaunti ma Kisumu kaluwore gi yiero mane orumo koro wacho ni giyie kod duoko mag yiero kata doko ni moko kuom jochung' mane gisiro ne ok oyudo lemo mane gidwaro tok duoko mar yiero. Sharon Ong'ao nigi ler mar wachni. E kaunti ma Kisumu pogruok ne omienjo e kinde jochung' mane ochung' kod otiko mar ODM kaachiel kod jowetegi mane ochung' kendgi gin giwegi. Mano ne en kaluwore gi wach mar goyo kura e yor 6 piece. Joshua Ogina mong'ere gi nying mar pakruok kaka Ogina Kidi Kibudi, ma bende ne en achiel kuom johera mag jochung'. Umbe ne ong'ere bang' tipo mopogore mane osebedo ka oke mbui mare kano kwero dwaro mar duond bura mar ODM mar chiwo otiko e yo Nyalodia, kaluwore gi welo mag duond buche mane dhi nyime. Ogina ne oramo ni thoth jochung' mane ochunegi otiko e yor Nyalodia ne biro chunogi mar mondo mi gimok mach kod oboke makamago kalore ne ibiro yombgi e kombe makamago. To na loso video no nitie jomoko momi certificate mag ODM to kata kamano to nyaka jomoko mogodo mach. Koro na wacho mano kaluwore gi ng'ama na support kano duogo na gi party mara chung' kenda. To kanano no mos kanye wasetimo yiero to ne nitie kuonde moko kaka Kisumu West ne waneno ga kulago ne berga kabisa. Kisumu East ne waneno ga Shakir Shabir beyo kabisa. Kisumu Central pok wabedo gi problem mar MP kana onge MP ga mosebiro ga chung' kenda. Mak mano uda kende manye waneno ko uoga chung' kenda no. Kata kamano bang' yiero maduong' mano bag chien tarik 9 mar dwe mar 8, thoth jochung' mane osiro ahinya e kar chung' od bura ma Kisumu Central kaachiel kod Kisumu West ne oyombi. Ase accept ni orono yombo wa yo moriere, yo mara diera, yo ma onge kunyalo wacho ni ng'ato kwalago. Ng'ini nitie range baka ng'ato weigo to kinyal gombo kata dhi kod chunyi chido. Koro rate manorono wewago no lawa wanawa. Machunyu chido kwanyal kata dhi kot. Koro mane momiyo na golo wach mar ng'ade nywande. Kaluwore gi nonro kata achiel mar chung' kenda na wacho gi gimomiyo. Tadier kuma na wacho be ni nodo ni dhi chung' kenda japani rosa buyo to yombo olago 100%. Magi kunde mana wuoe kod Kisumu Central na uwe wachi Dr. Ron kod Ouda Unyayala. Mo already Oron ola Ouda wanawa mo Ouda dok dala kod na uwe kendo Kisumu East kochacha kindu Shakir Shabir kod Oricho. Munir Kirunda achiel kuom johera mag jochung' mane ochung' e yiero mahigani e kaunti ma Kisumu. Bende wacho ni yiero mahigani ochiwo puonj ne onagi makochopo yiero mabiro. Owinjore gi lut ombulu e yor 6 piece mondo ogeng' ne jomoyombi mariwore kod kweth mamoko. Kose yombi e nomination kiki chaki chungi party moro kiku chaku longa mochungi independent. Uneno gi wang'u gik matimore. Nyocha babo kwero maber ni gona uru ombulu karule gi wana Jessica
ma en 6 piece to jok moko nokwedo ni gino rach kidwaro ng'ade nywandi but matokeo koro gineno kako genya gimotimore ero gi soja UDA nyocha kok Nyasaye timono ne Rosa Buyu kae donge ne wabedo gi ja UDA moro be kae olaga luoch makoro ero sani koro neno gima timre ma next time gimoro kaka makik nuore kose yombi e nomination kiku chakulo ng'ano. Sharon Ngao, Ramogi TV. Otek manade ni jokama kwa kanyo ni nok mar masinde mag pimo jopiny mondo ng'e chal margi mar kute mag ayaki okwako ute thieth mag piny owacho e kaunti ma Homa Bay. Kuom thuolo mar dweche 5 mokalo, chenro mar pimo jopiny ok osebedo kadhi nyime e ute thieth mag piny owacho kaluwore gi onge mar masindego. Apisas mag thieth wacho ni nok mar masindego biro nikech bad migawo e piny owacho mamalo mochung' ne kedo gi kute mag ayaki NASCOP odeko keyo gige pimgo e kaunti. Mondo amiya positive result ka in ng'amo biro for testing nyaka obed confirmed. Itimo gi the first test mokwongo golo ne positive to nyaka obed confirmed gi the second test maluongo ni first response no. Eka inyalo nyisi ni you have an HIV positive result. But nikech the second test ni konego osebedo ka onge, then wachalo joma ok nyal, we are not been able to timo testing. Koro this challenge and the result and kama mokwongo we cannot know the status ma joma either dwaro the service or joma wadwaro mondo wang'e status gi. HIV program pod nodong Nairobi ne polen programs mang'eny gi ne odong Afia House to kata kamano jo county bende onengo wamed matin lakini ng'eny gi gik moko motiyo korka ukimi pod ne odong Afia House wan kod gi twak kaluwore korka shortages mantiere go manche gi assure ni gigo biro makoro ko bedo gi nok moro amora. Odonjo ne weche mag ohala ni okang' mar piny owacho mar golo omenda ma ok tin ne siling bilion 20 e temo gayo medruok e nengo modhi mag nyamburko kod chiemo koro nenre ni ne ok odwoko chien pek mar ngima e dwe mar 8 ma koro rumo chieng' tich adekni. Kwan ma igolo kod piny owacho koro yango ni pek mar ngima ne oidho malo moloyo higni 5 ma osekalo dweni. Mano kaka Edwin Okoth leronwa. Kwan ma piny owacho golo gi dwe ka dwe koro yango ni pek mar ngima omedore nyaka 8.5 medruok ma koro chwale mabor kod 7.5 ma piny owacho osebet ka geto. Nengo mag chiemo kod gik ma imadho ma ok mer ji ne omedore gi 15.3 e higa achiel mosekalo. Kamane gima nengo ne omedore kod okang' mamalo mogik. Nengo mar nyiewo teko sitima, wuoth, lewni kod wuoch ema ne omedore kod 5.6 e dweche 12 mosekalo. Kama nengo pango udi to ne omedore kod 10.3. E nengo mag chiemo, mo kuon, sukari kod maembe ne omedore kod ma ok tin ne 4 e thuolo ma dwe achiel mokalo. Osuru mane omedi dwe mar 7 bende ne omiyo jogo mamadho kuong pek kod 4.6 kaluwore kod kwan go mane ogol kod bad migawo mochung' ne chiwo kwan e lo piny owacho KNBS. Ma koro en medruok e pek mar ngima mar 5 higani, kama koro luoro nitie ni nengo mwandu mamoko bende nyalo chako idho kaluwore ni chano nengo gi ka itiyo kod rapim mar pek ngima ma piny owacho golono. Medruok ma kamano neno kata bed ni piny owacho ne ogolo omenda maromo siling bilion 8 e temo duoko nengo mogo chien, ka bende piny owacho tiyo gi ma ok tin e siling 60 lita ka lita mar petrol kod diesel ma jopiny nyiewo kaka yo ma duoko nengo mwandugo ne oganda piny. Jolony bende wacho ni gowi ma piny owacho sani kawo kowuok e bengi ma pachoka kod lwar e teko mar siling ma Kenya gin moko kuom gigo mabiro medo chwalo pek man ngima malo. Luoro bende nitie ni bang' ng'ado kony mane piny owacho chiwo ne oganda e gayo medruok e nengo mok kuon,
Agucho omenda ma itiyogo e gayo medruok e nengo mag modhi nyamburko bende nyalo duono mawe jopiny kama diny kapok higani orumo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koro joriemb boda kod jo ohala matindo dhi neno ber e bajet mambalang' mar sirkand kaunti ma Migori. Bajet no sani loso mondo luwre gi manifesto mar gavana manyien ma Migori ma en Ochilo Ayako. Jagoro mar piny owacho ma Migori Christopher Rozana mane wuoyo e kinde romo mar apisas madongo e migepe oyango ni osuru ma idhi gol kod joriemb boda idhi duok piny ka wuok $100 nyaka $50. Rozana bende ne owacho ni jo ohala matindo bende idhi ketnegi omenda moro tenge ma ginyalo tiyo godo e ting'o ohandgi malo kaka gavana Ochilo Ayako nyicho singo negi. A covenant between him and the people of Migori, which he want to implement. So the realigning of the budget to that manifesto is his priority number one. One of the issues, I'll not mention all of them, is that he promised the border people in Migori County a reduction of the rates that the county is charging them from Kenya shillings 100 to 50 shillings per week. That has to be included and captured in the budget, and is one of the reasons why we are making the budget. He also promised the small and medium scale traders a revolving fund that from which they would be able to access funding to expand and nourish their businesses. That too is being taken care of by the budget. Plus, looking at all the sectors to conform with the manifesto and the vision that they carry for Migori County. We are going to digitize revenue collection system. Yes. Plus, we are also going to increase and improve on supervision of staff who are collecting revenue. We are going to seal all loopholes and ensure that pilferages in revenue that is reducing our capacity to deliver services, we will have to address it. Kambi mar chiwo okumba mar Britam omedo yuto mare kod atamalo 77 e thuolo mar dweche 6 mokwongo mag higani ka opim kod thuolo machalo kamano higa mokalo. Koro Britam ne olando yuto mar $667.5 ka opim kod $376.3 higa mokalo, kama kambi no wacho ni medruok e omenda ma oganda kod kembe chudo ka gikawo okumba kod joket mwandu bende matiyo kod kambino mane ojiwo yuto margi. To kata kamano, kambi mar Old Mutual ma bende chiwo okumba ne to ne ok odhi maber ahinya, ne giyudo $375.75 e thuolo machal kamano, kata ka bed ni kambino ni kod yuto mar $552 higa mokalo. Nikora mugodi yue moro matin kwa duogo to Jaka Black ni giweche mag tuke kikidhi mabora ahinya. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri
Tudri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Machiegni weche mag tuke nyinga Milton Ochieng Jaka Black. Jaloch mar midila mar Silva e ng'wech mag piny mangima e mita 100 Marvin Bressy nyoloyo Ferdinand Omanyala ma Kenya e ng'wech mag Spitzen e piny Uswizi. Omanyala nyo piem kuom thuolo mokwongo bag yudo loch mar Commonwealth dweni ka koro piem no manyoro ne en achiel kuom piem adek madongo modhi pieme kapok otieko piem mage mahigani. Nyo tieke thuolo mar 2 ka jang'wech ma piny Jamaica